Nyakorom gajon kamoro amora mintiero kinyi majaber machakar waki kendo ni machiegni ma en chenro mar poko pogore chenro mitayo kod an Sharon Ongao. Okinyi makawuono akelo ni chenro makama kantiere gwenge mag Race Course mantiere county ma Nairobi. Pok mabende daro kelo angini sebedo kipenjori ni tena ang'o madaro kelo ni okinyi makawuono. Pok madakelo en jala mosebedo kaloso gigo komong'ere gi dhongere kaka metal sculptures. Dholuo en ni oloso lemo pogore kotiyo kod chuma. Ibro bedo king'iyo tipo makamago kata kamano adaro mar mondo mi arwak Moses Ochieng Were. Jal mosebedo kaloso sculptures makamage. Kiwuotho kata mne gwenge mopogore Mombasa gene ntiere le moseloso duto te mobro bedo konyisowa e chenro makama. Moses kimosa kata. Amosi. Machiegni chenro mar poko pogore. Ero kamano. Kwa chake gene jolunya ka wapakre. Nyalo mna ulo negi nyingi ang'o mitimo tijakani. Nyinga iluonga ni Moses Ochieng Were. Manie tich matiyo. An aloso le mag chuma. Miluongo ni metal sculptures. An aja Ugenya. Awuok e gweng' miluongo ni Ndere Ligega. Ng'eny ji ong'eyo. Machiegni gi River Nzoia. Kanye monyuolae madonge nyaka biro Nairobi. Don koro Moses ibo mna nyiso apok mabende intiere godo nikech aneno ka intiere kod workshop samoro nyalo mna nyiso wa matut pok makama ni chako karang. Tijni owuok mabor nikech kane abiro Nairobi ne waloso mana drise to gi dhout gi owadwa miluongo ni Stephen Owino Were. En manokela Nairobi. Koro kane waloso dhoudi to customers ne biro ga idea mopogre. Ng'ato dwaro gimo ma opogre gi gimwaro loso frameworks go maonge measurement. Gik ma kizungu luongo ni irregular figures. Okinyal pime. No? Koro ne gipenjo ni Moses, in gi talent be inyalo loso gima ine tangiso gi na nyalo temo to shape gi kabene to kao to kantie kama dware ke bisha to watimo kamano nyaka ni wachopo koro kama wantie mwaloso le makoro ni weru gi dris ni koro drise na weyo nikech ji maloso gi ne ng'eny to then be chudo gi ne tin kech gima ji ng'enyie chudo ne tin emomiyo ne kora neno ni abed specialized ile irregular figures mohingo moko machielogo. Tingeni Moses isinyisowa kaka kuma sigandi koro ochake gi kama koro chope ni koro iloso le gi chuma. Tingeni le mabende wasebedo kora mna kwaneno kae en ginero mabende aneno ka it ugoro akeno timo nade ng'ato notigi. Okay, aduoki chien. Kani wane primary wadongo ndalo Nyayo era to ne watimo subject miluongo ni arts and crafts koro mostly chakre saa 4 odiechieng' ne wachwelo chwecho wawuok e chwecho ineno kata kane Nyayo kalo alonge Kisumu Busia Road to igolo wadhi pako Nyayo wadhi Shanglia kada telo kado kanyo ne wakao idea kwadok e school to wadhi chweyo Nyayo motorcade bwa chwe Nyayo maber kuting'o lodhe gigo nokonyowa emomiyo watimo gimwatimo sani momiyo kata mna tiegruok moro malong'o ni koro mar chwe kata le onge midhiye ena pok mabende nitiere onge kama some tijni en tich masega bedo shape managa idea ma customer to gima ne wawuok go chien kamwae kapod wan nyithindo nikech ang'eni mar mondo migor le ma obed le nikech utiyo kod chuma ang'eni nitie kwano moko manyaka gore ka donge gima duong' le ni le kipoge diriyo kakineno maborno king'ade diriyo tiyudo ka koni rom the other side mane gima important koro kwa lose to wakuongo sketch watimo gimiluongo ni sketch wachako gi ediere eka koro wachweyo bute koni to wachweyo koni be alafu to wariwe kama achiel.
Moses mar mondo mi nyikwa Ramogi Ajwang' ng'e ni in misebedo kara kiloso lege. Adwaro mar mondo mi gine tipo nikech aneno ka tipo moro nitiere ka to kinyiso kotenre kod lee mwadhire gi. Okay, magi waloso migration mar wildebeest. Akian wildebeest waluongo nang'o gi dholuo. But joluo nyalo nyiso nying gi. Magi waluongo ni wildebeest. To watemo kopo kaka gidum sama gikalo aora Mara. Gimomiyo wazungu biro ga neno gi aora Mara wildebeest migration. Mane gimwatemo kopo talafu wakele in action. No? Customer wa clients woero gi kamano. Koro mar mondo mi ugor nitie picha muneno mondi kestu golo kaka picha nitiere kose. Watiyo gi photos magikelonwa. Gikelonwa no gidwaro ni gigo bed kama. Talafu wan be waketo gi kaka gidwaro. Waloso gi kamano. To Moses igni buora gi ka isebedo kara kiloso le. Customers magi gin nga? Customers na mokwongo wegi mwashepo go gigi to ne gin wazungu. Kichwa Afrika pod ne onge idea ina. Bang'e ekakoro wa Afrika bende neno ka gini nyalo miyo kuonde ma gintie bed mabeyo. Kakutende backyards mag utegi. Koro gin be gibiro gikawo gi kuomwa. Lakini sana customer to gin mazungu ya manyiewo gi. Moses kacho ndi customers magi mokongo na gin wazungu. Dibendi gin wazungu mawuok loka koso man mantiere Kenya kae. Okay, igni machon wazungu ne ng'enye Kenya ka. Sani amwayudo ka gitin. Koro sungu mai Kenya ema ne washepo go gigi. Talafu ka gitero piche kor gi loka. To joka be dwaro gigo. Koro yudo ka gibire Kenya, gibiro dwaro gik ma Moses oloso. Koro saje gi samwa wuoye to chiro man go maduong' en loka kor gi kocha. Angeni wadhi nyime gi kada mnatwak makama ibro bedo kileronwa kaka ioro gi loka nikech aneno ka gin animals kada mna le madongo dongo. To kata kamano Kenya kae to ni wach ni customers magi gin jomage. To be ni nyang kada mna nyikwa Ramogi Ajwang' nikech kinde makata mna samoro gi cherore e bombe mopogore ginyalo neno le makamagi to samoro gin moko kuomgi maun muloso kae. Kwa wewe wazungu kaule ineno Mombasa gine roundabouts gine kuonde kaka dumping site mane olos maber boket gi lego ne wauso ni Mombasa cement. To Mombasa cement ema umi order gi jo Mombasa gi refurbish Mombasa. Koro mago ne wan gi client miluongo ni Mombasa cement. Kidhi kaka Uhuru Park baga uso Nairobi County. Kidhi Uhuru Park tiyudo ka jowin kuro simba hyena ani maketo gi kuro. Kidhi Uhuru Garden baga uso ni jolweny mai Kenya. Gin magiketo gi kuno. Koro an gi clients mopogore Kenya. To Moses clients go aneno kitiyo gi county. Ng'anyalo penjo ni marketing utimo nade mar mondo mi ji ong'e kada mna kaka county ong'e ni magi tich motimo. Marketing nenore ni upeke zaidi. Ko chope marketing to wan gi shida matin. Giwa wamoyo manenda. Kich ndalo mane wasomo. Computer gi ne onge. Koro an be tangwa donje tijni asebedo modich mapod ok anyal dok e school. Koro gimwatimo ga en ka waseloso gi to waketo gi e ndara. Along the road. Na barabara mane samoro na ndara. Ngong road. Waketo wamoyo gi Ngong road. We watig lugani. Wamoyo gi. Koro kanyo ema joma nyiewo neno to joma be go picha ma usowa kawo gi kanyo. Kanyo makuma no yudo gi county koso? Ana bedo based Ngong road. Kanya meyuda. Area Marescos. Kanya mamoye lemaga. Kanya ma customer neno gi. To kanya ma be jomwaluongo no brokers. Kose kawo picha kanyo. To gi oro e koriam. Kanya mwayude tich. Koro tije moko be watiyo mag brokers. Kata mineno ma wantiegi.
Magi brokers mokelo an okadhi through Machakos. Brokers ya mumia tijini. To kata mwa uso UK go. Sungu go gin joma be uso gi kuno. Koro gikawo gi mang'eny ma kizungu luongo ni in bulk. To gi uso nwa kucho. Tingene Moses, Kenya ka endi ntiega ga achiedh nade gi achudhe mabende ong'ere kaka brokers. Un kaka jolwedo uyudo ni uloso gi. To achudhe ka wan biro to kawo gi to uso gi kumoro, uso gi nengo mamalo, to unu muloso to kuyudi yuto. Akeni maru insigenden manegi achudhe. Mane gima chandowa to onge gima wanyalo timo. Nikech kwa tama achudhe go magin brokers to wan ok wanyal chopo e chiro. Koro waweni gi gino thuolo mondo gius. Kenya be sheria ma tamuwa ni gira ng'ato ok nyal go picha to keto kaka mare be onge. Ok anyal luwo kesno. Koro mane hinyruok ma be wan go hijwa kali ka. Waneno lemo pogore mabende losa. Ng'eni thothne wadhi nene workshop kacha. To nyisa kotenre kod liech maneno ka. Aneno ka gintiere liech adek. Yeah. Lek waloso to wasomo giga matin. Kech gimiloso nyaking'e kako behave. To nyaking'e kako chal. To nyaking'e size ni. Mane momi ineno ka liech waloso gi madongo. Liech kidhie buk wacho ni liech koko negi. Liech madichuo dongo nyaka fut 13. Koro wan be kwalose ka ng'ato dwaro life size. Liech kamili to walose mana size no. Inyalo nene liech maduong' no. To kata mnaka pok wadhi liech maduong'a. Ma inyalo nyiso ni nyiso ga ni mami en liech to ma nyathi liech koso nang'o. Aya koro kiwuok e liech maduong' madichuo ma is 13 feet. Ibiro e liech madhako. En odongo ga nyaka fut 10. Oko kala kanyo. Koro wawacho ni mani min liech. En ye maduong' mogik. To ma actual size nego bed ni girom kama. Mani e size ne madhako. Ka okonegi ochopo fut 10. Ya? Ing'en dhano nego gidwaro leke gi. Koro kokonegi to chopo fut 10. Mato koro wuon go ne dwaro gi adek. Emomiyo koro waloso moro obed kaka medium. Oken nyathi mabe liech maduong'. Mid age. Ya? En fut 8. Then ineno ka wakete raf. Mani en chuma. Kaka seng'iso unuma metal sculpture. Kori neno ka en raf. Mani range mwagoyi. Nikech liach body ne raf. Ya? Emomiyo wakete raf kamano. Kala no be wamiye rangi. Kech liech chal gi low kama ego grey. Emomiyo wabuke grey. Ya? To tude nade mo wang'e mo lokre itene mana macha wang'en mana macha. Anu kuketo ne nyaka lake gi ben mana macha. Okay, an kaka artist maduong' tija i workshop en sketch. An mami gi sura madwaro gwaya kwanza. Eka gibiro giketo mabati e sura masemiyo gino. Koro wachake nie waya. Liech nie wiya. Kila lemu waloso nie wiya. Kase kete waya. Bo walk shape madwaro. Namiyo ojande magago kete mabati. To mana kata mna wadhi wang'i kata mna liech maduong' ma bende seloso. Mana kimedo mana nyiso wa kaka iloso gi. Tung liech en mana macha. Dho liech en mana macha. Bende inyiso bende batut wadhi maduong' mogik. Donge? Yeah. Mani koro ma is the male elephant. Adult. Adult male elephant. Liech maduong' madichuo. Mako konegi to nek beni liech maduong' madichuo rom kama. Ka okonege kipime ni egoki. Ok kata wiye. Kipime wiye to dhi mokalo 13 feet. But kipime goki to in 13 feet. Mano liech ma the oldest. Waj muti. Liech muti. Kose chopo kanyo. Pod book nyisowa ni mano liech ma jahigni 61. Liech chopo higni 61. Kanyo koro yudo kalake ni omuk. Okonyal chiemo. Mostly giwacho ni yude itiend aora kochamo dundu mayom. To bang'e to tho. Liech ma jahigni 61 rom guma. Makoro
bipa ni piny Kenya ka wantiere gi lieje maromo kama nikech mwaja neno ka an maja neno aparo ok apaka neno liech marom kama koro mapoko negi nego ni rom kama. Maigo is the oldest. Koro gimomiyo ok ginyal chopo rikani ndalogi. En nitie climate change. Kuonde mane gichieme dhano sani okawo. Weather mane nitie chon koth ne ng'eny, yien ne nitie, odundugo ma gichamo sani onge. Koro liech ok nyal chopo size ni ndalo. Achieje be manegogi dwaro lake gi giuso gidoro mar ivory. Koro sani liech tin. To ok gidong bugi chopri kani. To Moses nikech ni wacho ni machuma to mar mondo mi ume kata mna trunk ni kako los ni en tu thiedhe gang'o? Kwa wuoye trunk maliech buk wacho ni en gi muscles, magi are muscles. Watemo create muscles gi chuma. Kiko nen gi moma plate. To buk wacho ni muscles mag liech ochopo 500,000 muscles. Koro magi are muscles. Emomiyo liech otegno nyalo goyo yath piny. To lose mabor nikech onyalo tiyo kode for picking. Onyalo kawo go gik moko. Onyalo modho go pi. Liech modho gi ume. Oywayo pi ume to ole dhoge. To otek enough monyalo goyo yath piny. Mane amomiyo wacho ni liech tek. Koro watemo loso kamano mondo onen liech kaka en. To materials muloso godo gin mana mabati koso gin ang'o? Mani mabati kata in kigoye mano mabati en chuma. Range imwami koro neno ni ok en mabati. To mabati kido mane? Watiyo gi wrought iron. Wrought iron kizungu wacho ni mano soft iron. Then wamiye color ni ma brown. Manegi mwatimo ka. Tich maber, tich maber. To koro Moses, bende wach machielo maten walose nikech wacho ni rangi bende ubuke, anno ka ubuke rangi machal mana kamar liech adier. Tano ka liech ni duong nikech mani wacho ni en foot moheo 13 donge. Mafut 13. 13. Koro nikech ma duong, rangi mutiyo godo tan mane? To bende nyalo mana leronwa kiwango mar rangi mutiyo go. Koro kwa bire rangi rangi watiyo gi mar mafuta, paint ma mafuta. Mondo pi kik gol. Lakini kapodok wachako go rangi nitie gimiluongo ni undercoat. To lewa gi be kwa loso gi gin pieces mag chuma. Koro nyak watim gimiluongo ni filling mondo pi kik donje iye. Nikech ti wacho fill body. Kwa se file to watimo gimiluongo ni undercoating. Mamano jo mang'eny ong'eyo nitie rangi kaka red oxide. Mar undercoating kata primer. Kwa se goye primer eka koro waluowe gima giwacho ni the last coat. Kata gloss. Ma samoro gineno mar tigano. Koro last coat no emwaketo ga go kala mar le. Ineno kaka giraffe ni mani mana undercoat. Onge ga giraffe ma blue. Lakini ineno kwanza wadino joints. Nikech gin pieces mobedo join together. Kwa se dino kila kwa luowe undercoat. Mama is undercoat. Eka wabo miye kuro kala ma giraffe. To mar mostly en cream to gi maroon. Mane kala ma giraffe. To mondo riu chumbe go uwang'o? Chumbe go ing'e ni leni kinene okinyal goye chuma mabata achiel bo kam. Koro wawang'e ga pieces. Ineno en nyaka gi waluongo no fumbo ne. Kosedho luo wacho nang'o? Ging'eyo joint gi dongere. Nyaka ing'ad mana pieces matindo mondo igol shape to. Ineno kata lak liech mondo ikunje bobed curve kamano. Nyaka ing'ad ne pieces ariyo iriw kone gi kone. Ok onyal wuok achiel. Koro watiyo gi pieces. To ka thuolo maromo nade mano mar loso lege? Okay. Ana sing'isi ni tija en sketch work. Koro ka sketch giraffe ni within 2 days. Dalario. Kawa monda los sura nene. Gi waya. Amiye ojana machielo
kao ndalo 5 katin odhi ga ndalo 5 kata wik mondo oketie mabat bobed ni koro it is fully welded kowuok kanyo tiere jalwedo kawe goye gi grinder tiere joma timo ne shining golo kuonde maricho then wamiye ng'ama buki koro mondo los jirafu ni boru kao wawi gario kapok odonjo kata workshop aparo ni magi mabati mani wacho ka ni utiyogo ni watiyogo wrought iron soft iron mani chuma ma kawaida to then being soft iron inyalo kunje kaka idwaro mokwongo mane gimomiyo watiyo kode nitie steel ma ok inyal kunjo ma science wacho ni it is ductile tie moro bende wacho ni it is brittleness mago kwatigo kech gitek koro wa prefer soft iron kendo mar ariyo inyalo wang'e ng'en kimiwa aluminium waonge mashinde ma wang'o aluminium to aluminium is soft lakini waonge mashinde imiwa copper is expensive okwanyal tiyo to arts be wacho ni onego bed mayot materials mag arts konego bed expensive emomiyo wachagwa iron inyalo yude anywhere nikech Moses chal ka gima mabati gi mutiyo godo pile ka pile lakini mabati gi tuyudo kanye to nengo gi chal nade kibire arts kwanza mabati neno gin drums kwanza waluongo gin used metal kata scrap metal koro ineno mabati ni oseti kode magi drums koro kibiri arts tijwani iwacho ganen mar waste materials recycling gimwatimo en recycling waste monego wit wakao waduoko tiyo koro yudo kwa tiyo ga drums wanyiewo gi Kikomba open air market imwagole drums samo ng'ato luongowa wakao chumbe ma waste maneno setiyo maneno setiyo samo be ineno kaka containers manene mag jo Coca-Cola ka giluongo wa gibedo waste wadhi wafagia mago waduoko gi pod ginyalo tiyo koro tijwa ni big waste material to wanyiewo gi bech gi to yot materials gi kwatimo art okonego bed expensive lakini sani gibedo mana expensive nikech the more watiyo kodgi the more ma jogo medo nwa bechgi koro sani yudo ka drum wanyiewo 1,300 to nachako tijni ka drum ne adhi isaya Kikomba Moses okikaw nwa gigi lakini sani to koro ging'eyo tijgi gichajwa pesa mang'eny koro kipenjo ewi giraffe ni kwanza ma giraffe utapar kipime wuok piny height ne is 10 feet to ineno ka chuma go walose gi chuma pieces neno ka wuok kanyaka ka is a piece wuok kanyo nyaka kacha mondo wayud shape mwadwaro iye nitie sketch mara mondo wuog figure mwadwaro shape no nyaka ketie sketch koro ng'ama luwe gi mabati ni luwo mana shape maseloso mane ka kwaloso ineno ka magi be wany mangiso ni magi yier mag tok giraffe aparo nen gago king'iye koro ineno ng'ani nie wiye osewuok e tiende bochopo e wiye koro chako gi tielo ka idi wich nyaka ilos tiende mondi kinyalo chungo iye kinyalo chuo gi ng'ute koro wuok piny kobiro malo then kotieko wiye no eka koro ineno wadhi e process ma wantie ma filling wadino joints kik nen then wamiye undercoat ma wacho ni nyalo tiyo red oxide kata primer luwore gi kala ma in go kowuok kanyo eka koro waluongo ng'amiluongo ni printer mano koro wan ok watimo koduogo e giraffe nitie ng'amiluongo ni printer en yamoketo patches buleni nen giraffe kanyo e kwa wacho ni koro leni orumo
Yeah. To Moses bendani no ka intiere gi rawere mitiyo goda. Keni mar mondo mi bed gi rawere ma kama en ang'o mane ng'iyo? Kiduogo chien. Legi ineno sani jo mang'eny losogi. Anyalo ng'isi ni jogo owuok e kambi ni. Kiweyo jande man go sani. Joma ni ok endara kuno giwuok ga. Tija kaka ng'ama nini okuongo yudo lony e loso le. A train gi to kasetiekra kodgi to ng'ato nyalo yawo tije. Ama ka ng'eny gi tich samo giduogo ga gikonya mang'eny mohingo kata kopo nwan gi tich mang'eny. Gibe ka gin go oko kono ayien gi kawo jandegi mondo okony gi tich. Koro mane ka kwatiyo ga tij legi lakini ani japuonjre. Tenang'o ming'iyo kapok ipuonjo ng'ato tich? Okay. Ojande ng'eny gi iyudo ni aomogi e dala. Bang' tieko skul e dala mana kaka an bende an. Iyudo ka nyuoli donge chandro onge ng'ama mak lweti kiwuok to bahati. Koro aomogi ga sana e dala to apuonjo gi tich. Ka giseng'eyo gin be chiemo ne gikony joma chielo. Samoro kiny makawuono nitiere jok mang'iyo kata mana TV madaher mar mondo mi Moses opuonj gi tij lwedo nikech aneno ka sani koro tij lwedo ma ji ohero ahinya ok tich misoma tij lwedo ni. Akeni kichiwo tiegruok ne jok mang'iyo sani akeni in thuolo mar chiwo negi tiegruok ang'eni samoro nitiere tiegruok ichiwo nono koso? Ing'e ni wawuok e chandruok. Ok inyal chajo ng'ama bende owuok e chandruok kaka in. To en mana mondo imiye rieko en bende mondo omi ng'ama chielo. Koro tijni sana onge ng'ama sega kawo pesa kuome na puonje tij loso. Lakini samobiro ka an bende okonya. Ineno an sama tweyo sketch en bende onyalo wang'o gino koseng'eyo. To ng'ama chielo moa e dala cha ing'e tije. En kubiro to wamiye ga tij goyo shine gini. Owacho ne en gini mak grinder mondi time kama koseng'eyo to en be okonyowa mana patno. Koro onge tiende chage. Mobiro ma bende kia kabisa cha to wami brush buk gini rangi kama oketo undercoat. Koro ineno wakonyre. Onge kaka nyalo chaje en be okonya. To bende Moses tich ka tich nitiere gi achiedh nade mara. Kene gin achiedh nade mage ma bende uyude kinde ma bende uloso le gi chuma? Achiedh nade mwanene tijni ma kidhungu luongo ni challenge. Mokwongo en bei mar chuma. Odhi malo zaidi. Makoro sani yudo ni kata kwa loso legi to wayudo mana gimo matin ma bende ok romo. Mar ariyo tijni en rent. Ineno Nairobi obedo expensive ok wanyal nyiewo kamwatiye. Koro kaigo rent bende oidho malo. To gichajowa pesa mang'eny. Kwa dhi mar adek ata mwarwakogi iyudo ka tijni otek to oketho law. Koro iyudo kwatiyo bang' muda matin to chuno ni wadog e chiro wanyiew overall mineno warwako. Ok wanyal kata afford gudi matiyogo. Tools wa bende iyudo ka gin gik stima. Ginyalo kethre haraka. Koro samo moro wang' waonge pesa mwanyiewogo. Aya machielo bende kaka wamedo puonjo ji e kaka competition bende bedo matek. Piem. Koro yudo kaka kane wauso gigi chon bei matek. Sani koro bei chuolo. Customer be onge pesa ofuko. Ka gibiro giywak. Bende Moses ni koro mga jongo seneno tich mitimo. To nachi nutimo tich maber. Untiere kod pok. To pok opogore gadiera. Takeni bei ringo nade. Mar mondo bilege usige. Nisi nchwaka kutemo marketing. Koro bei to chal nade. Price koro kane wachako tijini liech kaka ma ne wanyalo uso nigi kata $500,000. To sani koro bei oduogo piny. Wachajo mana $100,000. King'iyo materials molose Gech no yudo ka materials ne riembo 200,000 guni. Ng'amo wang'e liejno botieke odwaro 60,000.
to gin ji ang'wen mane ma ginyalo pogre to giwang'e bang' wigare. Oriyudo kama gi challenges noani. Bende paro ni piny owacho siro oganda maloso mwandu e pacho kaka un magi mwandu ma bende uloso. Akene sirikal bende siro u to bende kapono ni nitiere gi ote ne sirikanda mag gwenge chutho to mag ang'wen makaluo samoro de bedam. Adiera makende en ni tijwa ma juakali ni magiluongo ni informal sector onge kony ma sirikal miyowa. Tijwa ni wanie mwadwaro capital kiwani. To kwase dwaro capital wan mwachulo rent kiwani. To kiwe mano wan makendo wachulo sirikal ushuru. Iyudo ka jo county dwa kuomwa license. Matin mwayudo ka be sirikal dwa den nyakwatim return. Winjo, koro sirikal osegawewa e paro mojwang're. Madhuluo wacho ni paro mojwang're. Onge gimoma sirikal konyowago. Instead, wan yama giriambowa mondo wamigi mwaseyudo. To kiduoge sirikande mag county, kaka Mombasa osemiya tich, kaluwo kuom Mombasa Cement. To maloso sani ang'isi ni gin mag Machakos County. To kibiro gi Nairobi County bende asegaloso mineno Uhuru Park kamora mora. To kibiro kuom onagewa mano koro wadok e Luoland. Ok gisega bedo ka gitambua tijwa ni. Ok gikawe kaka tich mamana. Nikech kwadhi kuno yande ka yanda dhi tiyo Kibos Sugar. Gima ne giwacho opogre gi gimwatimo. Iyudo ko nagi enoneno ni ng'ama loso gimo kaka leni mano en jajuo. Naparo ni ging'eyo gima juo kende. Giwacho ni giwago obed associated managi gi magic. Ya? Koro ok gimiwa gima real picture mawan. An kaka artist mowuok e school piny kachweyo lo, tabiro koro lo manachweyo to obedo maduong'. En owacho ni mano gimo ma okonego ket kamo. Koro po kiduoge county wa kodo girwako gatijwa mage challenges no wan. Moses watego chenro makama nero were maneno chenro ni okinyi makawuono. Wach ni mogik dero were ahinya nyaka luore kod tije lwedo debed mane. Bende kitieko iparne gi kama intiere gi kaka inyalo yudi namba ni mar ong'we yamo bende gi mbui magi nyalo chiwo. Koro katieko adwa wacho ni rawere mayiero tich ni kik gichagua tich. Tich en tich, gikaw tich ma ng'ato tiyo kaka tich manyalo konyo ng'ato. Onge ga tich ma en asara. Bora ni kawe maber. Bikete kaka tijno dhi konyo. An kana wuok piny an be natemo go school botama. Lakini bang'e ne ok ang'eyo ni talent na mane an go matin ma chwelono nyalo konya nyaka chop kama kora chope. Iyudo ko jande masani gidwa ni girwakre maler to gionge pesa yokuku. An akwayo gin kata giyudo mana jua kali mbele odonje tijno. Kato yudo mana ni omiye tich kamo ma ywecho ama kata mare ma Uhuru ne miyowa mare yweyo mtano. Tich en tich, kik gibagwat. Moses wagwero kama na inya ko miswa kit pok ma isemo. Ero kamano. Ero kama na inya nenyi paro mogaji wanga mane makelo e giko mar chendo mar poko pogore. Mana kineno ka ntiere twiga moro ka mabende iwacho ni work in progress poko rumo. Benano liet moro ni ka benano ntiere winyo moro ka aparo ni mongere gi aduong. Ero kama na inya. Nyakoro ngaji wang ntiere winyo mongere gi dhongere kaka hornbill ka. Man makoro serumo hineno ko se wich rangi. Dutote mabende Moses gilange timo e gwenge gi mago mag Ngong Road. Iwinjo kanya ne gin mana metal sculptures. Mabende pek unyalo romo kilo marom 3 kama. Moses osemi namba ni mar sime bende osemi kama oyudore. Gi kanyo bende makelo ba kit pok odiochienga makawuono. Pok machielo nyaka rom gajuang kamoro moro mintiere. Kik iluor, inyiso kit pok ma intiere godo to wabro chopo kama intiere. Orituru masani wanere kendo juma mabiro. Winja di dino ng'edho luo dino nyiso woriti. Oritiuru.